tidhi e kocha. Koro ananeno ni kaber to CDF odong adwa kaka CDF to lakini wawach niya jo constituency oyier joggi ma giluongo ni ward development constituency development committee ema mondo ta tij gero constituency gi pes CDF ni. To i pesa ni bende committee ni bende inyalo kech revolution maseloso counties gin organs of devolution. Governor nyalo kata bedo chairman or a member mar kamiti ni to lakini en kamiti mar jopiny. Koro jopiny kata kiwacho representative every ward golo representative to gidhi to gibet piny to giwacho ni pesa mar CDF ma wardwa ma constituency wani magi e projects modwa timo higa ka higa to ogonyo lwet mbunge odhi e od bura otitije mar oversight no. Achiel kuom gimodhi oversight en kamiti ni mondo ng'eni kamiti ni bende gitiyo gi pes gi maber. Koro tij mbunge gima giywago ni mobose konyo gi mang'eny en niya ni pes CDF konyo gi timo chenro mang'eny e gwenge to sama iloso budget mar Kenya ka budget mar Kenya iloso ga e bunge. Koro bunge onego bed ni en odhi obet e bunge sama iloso budget cha. Koro osiepna Jared kobet kanyo to wacho ni wadwa loso maendi budget miloso mar higa ni to wadwa ni allocations mag ndechni dhi nade to en bo lobby ni mondo ndara oyud nyando. Kasto bang'e kaka ng'ama timo oversight odog ng'iyo ministry mar roads nito be ndara mano kadho ni dhi los nyando cha be nolose to be nolose yo makare. Koro wagonyo lwetgi giwuoge pesa mar bed administrators gibed joma timo representation oversight gi legislation gi kad chike. Okay, Jared okelo yie gi wach ni gosoro gini mae wabunge. Erokamano ahinya Trevor kendo kuom miyowa thuolo mar chopo e studio mondo walos go ganda